achiel mag loch mare. George Bati, Ramogi TV. Tok lipot mabati no kor kawadi Kisumu. Jodak manyalenda e boma ma Kisumu otimo ng'anyo mamuol kalure gi lal mar stima makinde ka kinde kendo chwalo ngur margi ne jodito mag kambi mar stima ka achiel gi tend piny owacho mar kaunti no kod mano mamalo. Jodago wacho ni gisebete mudho kochakore Jumapil bang' muoch mar masinde mag sitima mano transformer gino makoro oseketho weche arita kwe kendo kelo lal ne johala mayuto gi yengore e teko sitima. Oganda go wacho ni kata bedo ni gisetemo yudo konyruok kuom jotelo mag kambi no, ywak gi pod ok owinji ka gichiwo odiochieng' achiel kende mondo dukne gi stima ma ka ok mano to gibiro dok e ndara. Chakore Jumapili waonge sitima, nyithindwa ideyo kadhi sikul, wang'iewo misuma, waonge pesa bende koro onge, ji chandore kabisa. Koro wakwayo sirikal, ung'eyo maber, nyingwa osekethorega ni wan jo Kisumu wan jo matata, to waketo ni kawuono watambana gi imani, onge gama wango tael, gimo wadwaro sitima. Kaka ramanarega okanya chamo ni masin stimolan. Mara reo nyoja kanyo ufa 15,000 ufa kwal. Kawuono Manchester gocho. Tapa nuwe kima Manchester en. Wadwaro stima. Serikali. Wakwa gi muolo. Wawuoguru oko. Wawuogi jo Kenya Power. Iwinjo. Atie saloon kata onge stima. Kaka wationge, kaka nyithindo somonge, biashara ok dhi mbele, ka chopo saa chielo tieno waseloro, akwayo ni mondo ukonywa gi stima. Wach ni litina sana. Niwach stima olanda labich Kisumu ka. Nyocha to, nyako moro wawinjo ni olaw ka gi beti, mane dier mudho, kata kaka wakonye onge. To ena wach malit ni mama ma uso ice cha, ok nyalo uso ice to ice ne modak go. Emo pidho gonthinde, emo tero gonthinde school. Ito koro stima ok nyal duokonwa lela ka. Wakwayo ujo dongo ni umiwa stima. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile.
Machiegni kendo nyako Ramogi riwruok mar kembe mag okumba e pacho ka ojiwo kembe go mondo miyo ti kod yore manyasani mag chwalo weche go mag okumba ne jopiny. Jatatije mar riwruogno Agnes Macharia ama oloso romo margi mobagi ne Vasha oyango ni yore manyasani mag teknolojia ema bero chenro mag chiwo okumba. Kambi mar Direct Line Assurance en achiel kuom kembe mane oyuoro romono madhi nyime. So that we can have something to take home and make sure that would stay in business. Ladies and gentlemen, members of the insurance industry are really trying to keep up with technology, to keep up with issues which can improve our interactions with our customers. And I also want to say the regulatory authority, IRA, has done very well in member education and in trying to make sure that the players are playing fair. We play a very pivotal role in transporting the Kenyan masses to and from their places from point A to point B. So as a corporate, responsible corporate citizen, we've come to meet with our peers and also the other professions in the industry so that we may shape policy and also take care of our customers. Nyakoro mkajuang mana makelo giko mar mi weche manyien moikoni chenro marang'ich welo nyinga Ochieng Emmanuel. Ero kamano nyakoro Ramogi kuom kawo thuolo mari mar bedo kod chenro ni nyinga Synfros Okinda wanere kendo e chenro mar imore jaloko marwa Belinda Adhiambo. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings. We had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app.